MCS bedwaro mondo medgi osara. In ichung kama chalo nade, tinyalo wacho ang'o paro machalo kamagi. Erokamano ahinya nyikware Ramogi Ajwang'. Wach mar MCS dwaro nomed msara ni en wach ma ataneno no ber. To the way ma obedo brought go up, especially kata un kaka jo media, ema miyo owuok e yo moro ma ng'ato nyalo paro ni koso ben wadwaro gimoro mohewo lwetwa ting'o. I want to confirm to all of us here, personally, as a member of County Assembly, I have had a privilege, Majo Turwa Majo North Kanyamkago, no Oyera 2013, Kendo Negichage Yera 2017, Kendo Nyogichage Yera 2022. Kendangeni pod gibiro liela kwa mbele. So market situation moro mar pimo sembe gi nyamin. When kane okwongo year wa 2013, adwa confirm ne oganda wa duto ni pesa mane chulo MCA 2013 is the same money ma kane wadonjo 2017 emane chulo, is the same money ma kane wadonjo 2022 pode chulo. Economy mar country edo odiochieng. Gik manie lwet jomo yier, especially a lower level marwa mar MCA ni, gik manengo gi handle ni malo kabisa. Kaka dwa wuoyo kodi sani, anachiew e wardna. Agogo mbaka, nitie needs mopogore kon gi koni. Nyathi dhi school, ng'ato kwame e mochari, ng'ato kwame e osiptal, ng'ato notimore kianade. Gigi yudo wa nikech wan wachiew e gweng'. Well, okwa wach ni mondo omedwa pesa mondo wa handle go gigi. But economy has seriously gone up. Ma onge kaka inyalo timori gi ng'ato. Let me ask you, kata in made ibed MCA kawuono, to ng'ato biro dalani gokinyi sani koting'o nyathi moro e lwete, nyathini oriembi, to imbende biro iri monde konye, kona idwa timo nang'o? Donge an chuni ni emi winjo ni MCS nwa yiero to gi lal ok wanegi, wan kata wamanyo gi mier to kwayudgi. The heart is willing, to soul is very weak. Yeah, so wawacho ni ok de umiwa gimoro mowinjore gi positions mwa handle. You get the point. And it's about the law. Ere kaka jo MPs wa ichulo. Ichulo gi at some percentage of the president's salary. Wambe wawacho ni tukare ukuchulo wa some percentage of the governor's salary. This is the issue. This is the issue. Yeah. So, apparently, mano e gima members across wacho, kendo wang'eyo ni ngima to sebedo matek ne jite. We are also aware ni government medo taxes, kuro burden ni kuom taxpayers, including ourselves. Kamano. What we are saying, can we get some percentage moromore positions ma Nyasaye oketo wa mwa hold sani. Thank you. Erokamano ahinya mano Georgia Omamba jaod bura kata MCA mano mar North Kanyamkago Ward mayudore county